Ayeko. Higni 13 koro nyaka katiba manyien ne chak tiyo e pacho kae. Kwanyalo mana chako generally, inyalo wacho ni katiba ma kamano osebed kiluwe e yo makare kwachako kod ja Kenya kaachiel kod jotelo magwa. Yeah, erokamano Joyce. Katiba mana okel higa 20, 2010, 2010, nokel kowuok process mar referendum. Jopiny nomi thuolo mondo ong'i katiba mondo giyie ni mae katiba ma gidwaro mondo otim ang'ono otagi. Ka igolo go katiba machon mana independence constitution. Gi pacha gi kaka asenene kosewuotho gi katiba, anyalo wacho ni in a scale of 1 to 10, pok ochopo 5. Pok ochopo 5. Pok ochopo 5. In korka kori pok ochopo Pok 5. ochopo 5. Dwaro mar katiba pok obedo implemented kaka dwarre mondo mi okony jopiny kata mondo omi okel reforms e institutions ma Kenya kaka ne dwarre. Gimomiyo amiye 4, wachna 4, 4% or 40%, en ni king'iyo higa ka higa kalokre yiero, yiero kitimo tiyudo ka jotelo mikelo madonjo e offices gi biro gi pachgi gin giwegi, gibiro gi agenda gi gin giwegi, ma agenda gi ineno ka moko gigwenyre, onge uniformity ma ka ng'ato donjo to dwaro ni odhi mbele gi tich mana ng'ama ono owuok ofis cha dhi go mbele cha. Ineno kodonjo to odonjo gi ma gi mage. King'iyo kata institutions mantiere manobedo created ei katiba ni, ineno ka structures motegno pok odonjo e iye, pok olosgi motegno, pok gichung' motegno To kata mondo mi kapok gita jopiny. Pok